Ah, just a minute. I'll call you later. Hey, uwi yawa. Nyathi ma nyako ni miel ang'o ni yawa? Kaware. Eh, jongano. In. Wait, Eh, to to kata kamano. Jo jo jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda kawacho na niya. Iwacho nang'o? Mondo Oburu ochulwa mana pesa wa. An koro we anyisi mondo atiekni piyo piyo mara. An Obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Chief ne in kanyare chon. Dakni biro chon e gik mara. Iwinjo nyathi ma nyako. An jaduong' na maida. Bedo jachir. Nyako mowe lwetano, onge gima omiyo owe yie lwete. Adier. Eh, kik ibed gi luoro. Ya, to kik obed ni en ka ajuoga nikech awinjo ka dende osechako mana We bedo gi luoro. Kama ineno wadhiye ni ka ber. Ineno an mina nyisi, asetero ji ka mang'eny moseyudo konyruok. Eh, yawa. Yawa, dawinjo mana ka luor yawa. An chunya moro nyisa ni adog. Mokwongo kineno kanyo kidhiye kiluor, tineno kata ong'eche mantie wiye kagi. Mago ne ji. Mago nok gi kipande gi nong'er. Mago ne ji. Joma nodhi koluor noloko ng'eche. Koro dhi kijachir nikech donge in ema ing'eyo gima idwaro kuro. Ang'eyo. An ing'eyo nakia gima idwaro. Sawa, In sawa. wuoth wadhi. To kini mitel. Puotha wuoth ni midwaro konya, an an kodi. An ng'e ni ka ok aluoro. Yawa, an bende akirni mana. Kama wadhiye ni, gimoro amora mineno kik iwuo. In wuoth awuotha kaka kaka wadhino kama teri midhiye. Kik iwuo gimoro amora mineno. Sawa. Eh, yawa. Machalo tang'o? Nakweri. Yawa. Nakweri ni we wuoye gima iyudo ka. Macha rabolo. Mano to rabolo. To mantie tiende no nyathino timo ang'o Wek kanyo? siemo gimoro amora ka. Inyalo loki gima olok nyathi. Ineno rabolo mineno kanyo. Eh. Mano ok rabolo abola. Mm. Mano ne dhako ma be nobiro manyo konyruok kibiro ni. Eh. To nokelo wala kikelo ni. Eh. Noloke rabolo ni. Eh, an mana luor an adok Ok dhi yawa. loki. Yawa. Luoro ne manyalo miyi loki rabolo. Eh. To kata mineno obet kanyo. Yawa naseluor yawa to kende an be dhi loko kata punda yawa. Ok loki. To ma pod oneno ni ongima. Nyathino ok nen. Eh. Osebedo kanyo higni adi? Auchiel. Eh. Pare. Otuo ma otuo. Eh, yawa. Itera kuma tek Bi ma. abi awek bedo maluor. To ineno kata mana pien dhiang' maduong' man kanyo. Ma nok pien dhiang'. Mano dhano mano biro dhano mar ayiri to notamo ni oloke mana dhiang'. Koro winj gima anyisi. Sawa sawa. Wuothi. Eh, yawa to gik mokuo marochere gi. Nasepenjo ni penjo. Inyalo kata loki mogo, mano mogo samoro olok go ng'ato ka. Ling mos. An ka ok adonje yawa. Bed abeda jachir. An ok adonji yawa. Bed mos. Ok adonji. Yawa. Adonane! Adonane! Ah, ya, ya, Anado. Awacho kinayo. Kik ibed maluor. Kendo bi. Bi kik ibed maluor. Ok adok. Ne, idok. Kara an wawe mondo oloki ong'er. Kata loki rabolo. Ah, ah, Kik iweya, kik iweya. Kaka itimo inyalo loki gimoro amora. Aseneno. Koro bed mos idhi yudo konyruok ka. Biuru mos, biuru mos, biuru. Maka jaduong' nyanam. Bi. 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 Mos, biuru mos. Lok dhogi. Lok dhogi. Bi mos. Kaka ibiro no. Golo bado. Golo min go. Golo min go. Ma. Ma kaka ibiro. Ma. Ibiro. Piny malo. Bed kama nyisino. Usebiro ka iluonga nang'o? Jaduong' walim. Mano e be madwaro. Ah, Mas, aneno kiwuotho gowadu. To kok en owadu, nonyalo bedo your cousin. To nikech gi sani, sirikal ok oyiene ji mondo owuoth kamoro achiel without social distance kaka uwuothono. Otherwise, okay. Brother, excuse us. Ha? Kindly excuse us mondo awuo gi Mercy dakika matin. Ni wuo gi Mercy. Mercy. Tim Ng'ani niya, ng'eye apenjo. wabiro wuoyo chieng' machielo kiwe ne walawo Wuouru gimoro chieng' mbele koni. wuouru chieng' machielo. Ne. Wadhi Ber, kuma wadhi. brother. Brother. Wuod chief mzee manyalo bedo nanyisi gimoro to ok itim. Gima tima kaka asenyisi no, adhi wuoyo gi Mercy for just 5 minutes, then I go my way. I'm busy. Ok adwa na waste a lot of time. In in wuod chief bana. Wan wadhi kuma wadhi. Pok wachwanyore gi ng'ato. Ah, guard. Ah ah, ne. Ka wach guard, to wach gimiwachono itieko mondi. Just a minute. Koro Mercy, Wachano. ber wachak warado. Kendo ma nyiso ni nitiere gimoro maber e kindwa kodi. Nikech kamoro amora madhiye, apo mana kaserado kodi. Koro wachane. Koro kaka imbi neno, amba asetemo kaka ng'at ma dichuo man serious. Nyocha ka nabiro dalau awenu gimoro, ageno ni nomori. To kata sani mineno awuoyo kodi ni, akelo ni gimoro maber, a surprise. Oh. Yes. Koro iparo ni gimikelono nyalo miya surprise maduong' kabisa. Ah, Mercy, this is a true surprise. Oh. Just a minute. Mercy. This is a good man, just for you. Take it. Koro ing'iya ang'iya kaka inenano. Tineno ka aromra gi pesa mineno iting'o go. no? Ah, Martin. It's okay. Let me add you something. Okay, kaka nyalo bedo ni ok idwar cash. Kaw credit card, idhi e bank. Pesa moro amora minyalo dwaro igol e iye kanyo, imed gi mano. Koro I'll ineno just ka do aromra mana everything gi for pesa you. gigo. In gimiparo en mana pesa, dong'? Ah, Mercy. Koro ineno ni an awuoro jok moko ma timre ni un gi pesa kiang'o. Un hera unyiewo mana gi pesa. Hera ok nyiew gi Koro pesa, tim Mercy. niya, gimitim, in plus pesa gigo. Nikech bok ane gima pesa no nyalo konyago. Ngima madake ni oromo. Ah. Koro in gi pesa nigo. Ok ane kata kunyalo konya, oriti. Mercy. Eh? Mercy, don't leave. Ne. Guy. Biane, biane. Wendo iketho sa. En ang'o ma ng'ani dwaro? Ng'ani ne dwaro nogone kura to aneno ka an kucha anyalo miya miya kaka inyoero. An ng'ani ok ayiego, ng'ani nyaka kwer. Wadhiyo. Ng'ani akwero. Ng'ani ok abi yiego. Koro nanyisi ni wadhi. Rita kanyo matin. Bana, ada wuoyo gi boss ni. Ida inyise ang'o? Ada wuoyo gi boss ni bwana. Boss. Adwa na wuo kodi. Just allow it. Eh, Koro iwacho nang'o? amosi kendo. Eh, to aneno kiluongo nyaminwa. Eh, exactly. Naluongo nyaminu no. Nawuoyo, nadwa nawuo kode matin. Eh, ma e nyaminwa maluwa. E yo mane mane iluonge ne? Ing'eye? In ema iduong'? Eh, an ema duong' to luwa. Kendo koro timo maber. Mama, man wuoda. Kendo wuoda ni timo maber kuom kowo ji. Koro manyo ni nyako mar gweng'. Abo manyo nyako mar gweng' ka. Bini ber go wuoda, timo maber. Kik iwe kata tich mondo okayi pile kode. Sawa, Daktari, an be abiro ka, an kod shida. An kanonyuoma e dalano, nabi ayudo nyieka. To kanayudo nyieka, timbe manatimo nomiyo riemb nyieka modhi, kane en kod ich gi nyathi. To an koro gima duong' mokela ka, adwa yath manyalo miya kwe, mondo adag kod kwe. Mano nyalore. Mana kitimo gik mawacho ni. An gima osetama onge. To koro adwa penji. To nin ga gi nyieki moro modhi koso kamano? That's good. Eh. Koro ok ing'e ni nitiere weche mane onego bed ni waloso kode. But nitiere kaka oriak kaka joma nyiri nyalo react. Wuoda wendo time piyo. Abiro. Eh, ang'eyo. Koro To- nakelo ne gimoro matin. Eh. Taneno ka chunye ok dwa. Koro chuno ni wang' Mano gimane? Mano gimane? Akelo ne cash. He. mondo Onyalo konyore godo matin. Noluora, ok onyal kawo ka in ka antie. Mano ne an ema anyalo miye moyiego. Iwacho ni nyalo miye mokaw? Eh, an ema anyalo miye mokaw. Okay. Eh. Oluoro ga ji. Eh. Koro kaw ma idhi miye. Ma miye? Mm. Hey. Kendo kendo odhi yiego. Eh, to koro Iwacho ni odhi yie? Eh, odhi yie. Okay. Eh. Koro, Eh. gima itim maduong'. Eh. Dhi mondo item iwuo gi nyaminu no. Eh. To nikech ing'eyo ni kaka an a ng'at madhi kawo chief. Wuoda wendo wadhi Onego yawa, bed ni- pod itimo ang'o? Pod excuse matin. Asekone. Onego bed ni kone. Eh. Ni wuod chief. Eh. En ng'at moro madwaro ng'at modak. To kapo ni okawe modonjo e ngimana moyie mwadak kamoro achiel, tadhi timone gimoro amora madwaro kendo adhi loko ngimane. Mana mana dhi nyise sani. Eh. To ne, ineno gima timore. Kuma wadhiye ni, wan marach. Wan marach. Gima timore en niya, nyaminwa ni nitie kaka nyathi ni osuptal. Ema Nyathine ni wadhiye. osuptal? Nyathiwa maluwo bang'e Oh, oh, ni I'm very osuptal. sorry. I'm very sorry. Eh, koni koni, Don't worry, bathe koni otho te. Koro nitiere pesa machandowa siling 20,000. Kinyalo 20,000 konyo. Kenya shillings only. Eh, kinyalo konyowa tikonyowa. Okay, that's a very small amount of money. Koro gima timore, dhiuru adhi udhi ung'iew owadu matuo no. Eh. Kasto idhi bi dala. Abi dala? Ka ikoni pesa maber. Adhi miyi nyaka moko mondo ichakne godo business. To dala ni kanye? Ah, tikia ka chief, chief Obiero. He. Iwuod chief? Hey. Ah, ah, don't. Eh. Ne, omera an itieka, itieka. Yawa, itimo ang'o? Ase abiro jatelo. Karin chopa chopa maber. Sawa. Eh, mondo adhiyo. Make sure ni loso wechego. Adhi loso weche kendo adhi biro iri mondo anyisi kaka osetimore. Sawa. Eh. Abiro abira. Okay, okay. Eh. Mago nyalore. Kwere! Aha! Koro gi sani nyathi midwaro koso kamano? Ah? Oh, idwaro hera. Hera midwaro. Mano wamiyi. Kidwaro nyathi, hera midwaro e odi. Mako tanika. Ok tam jinunga na. Kilo, abakamira bismakoro, elebese mailabo, aboro, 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 magwerema, aboro, magwerema. Eh. Pod itimo ang'o? Diyo mane ma chak idok chien e yawa? Ok wadhiyo. Ang'o mane pod itimo? Nyaka nene. Gima timore en achiel. Ha? Gima timore en achiel. Koro ineno nyieni, nakwere. Ni kik ochak owuo kodi. Ang'o ma nikwere? Ere kaka onyalo chungi e yo mowuo kodi? Ing'e na dagi wachno kabisa, atamora. Ne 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 ling'ane mondo. Eh, aseling'. Iparo ni an nyathi? Ok in nyathi. Kuminena ni an nyathi. Ok in nyathi emomiyo nakwere. Koro we ane pimo wiya kata matin. Yani iwacho ni apimo wiyi? Pesa mane ikawo cha nikawo nikech ang'o? Inena ka akawo pesa. Pesa mikawo miso ofuko no to en ang'o? An awuod awendo. Ekwere! Kwere! Kwere! Yadhno! Abiro nyisa kitiyo kode. Kwere! Kwere! Bas. Koro kaw yadhni. Mano ikete chiemo muchamo. Winjo maber? Koro yadhni en yadhni. Isho, ineno ma koni. Ma yadhni dhi kwe rangach. Idhi e rangach kama. Tikwe koni. Chak ikwe koni. Tineno moro ni. Melo na sisi kanya nam japo nam ya e Atlantic Ocean. Akaw pes ng'ato. Podi yawa. Wuoda wendo we pimo wiya. Eh. Ong'ane ni kikawo pesa moro kacha bigo chomi. Akia. En ema ochuna ni mondo akaw pesa. Nok adwar, lakini ochuna ni akaw pe, akaw pesa. To kata ka akaw pesa, pod onge sida. Oh. Ineno gima timore? Wamiyi siling 2000. Ikonyna go nyathi, nyathina no, kaka nene no. Adwa ni ikonyna nyathi yawa. Koro. Eh. Kaka iduong' ni. Duong' miduong' go ni te te te. Eh. Ne makane pesa nino mondi. Aya. Kaka iduong' ni. Eh. Wuoyi wadu. Igo ne wuoyi wadu chongi mondo miya miya pesa. Dong. In ok inyal tiyo. Gima inyalo timo en mana kawo pesa kuom wuoyi wadu ma wuoyi wadu oseloso. Mondo ibi nyisa ni koro kawo pesa. Ma siling' ane. Nyathi pesa seche ka. Ma siling' ane. Ineno piny ni. Pok wachopo. Kata in pok ichopo. Tagombo ni dak e ngima moingo ngima midake ni. Masi ngima thagruok ni ok nithogo. Apenji. Ne jo mitoka. Naselando ni nathagora kuma antiere ni. Masi adwaro kane man kodi. Ema nyisi nasenyisi ni athagora. An kaw iritna go nyathi. To be nasekwayi pesa. Akwayi. Akwayi ni ritna nyathi. Wang'ise gimoro adi? Ni ineno in gi fupi no. Plus siling 2000 miwachogo. Pesa no mondi ahingo. Koro kaw pesa no plus in to kik ichak iduoka iwinjo. Be kik achak aneni ni iriwo kowadwa ka in ibiro gi ang'o ang'o. Ai yawa. In gik mihero gin mana gik ji. Asayi yawa. Welewo chunya. Masi. Ei. Yawa pesa. Pesa. Ng'ata miyo pesa to sungore yawa. Wakaw na wuoda wendo. Adhi omiwgo. He. Ayo temo miyi pesa. Ok anyal sayi gi pesa. To ng'acha cha to nyaka pod meda pesa. Kendo abiro dhire momeda pesa gi nyingi. He. An adwa mewo. Dhier ok adwa. Mano dhi kawo. Tikunyo bath ot. Iwinjo maber? Kwere! Bas, kwere wacho ni yadhni kunyo bath ot. To machalo parona mantie diere no. Mano iketo ne chiemo. Iwinjo maber? Iwinjo maber? Iwinjo maber? Mano iketo chiemo. To mogik no. Mano idhi kawo tiketo kuma oninde. Kendo yo korka chien. Kuma oninde. Iwinjo maber? Koro kaw yedhego. Biro konyi. To koro winji. Kwere! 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 Koro yadhno. Ka koth ogoyi go oko. Ilokori lwang'. Kata ilokori ng'ech maonge onding'e. To kendo ka koth ogoyi to koro ma kiosi. To nyaka ibi mana gi kich manumu. Mago ok onyuol sani. Iwinjo maber? Yadhno kendo mogik. Kik ng'ato ang'ata ne kumikunyo yadhno. Winjo maber? Koro inyalo dhi. Omera, kitiyo godo marach, an wachni yath isetiyo. Ati tiyo go maber. Tem, tem, tem kabisa. Joselo bam kodwa e bar. Koro maboys miwachogo, bora ni trust gi ni ginyalo tiyo tijni maler. Dilni wagoyoga to bure, nyaka chulwa pesa. To kok ochulo, to kapo ni maboys gigo bende walo gi tich ni ok nyal miyowa obure e lwetwa mamiwa pesa. Majini wazito poa, lakini unajua bwana, rada ni chafu sana bana. Enyewe mzee, sina mula. Unajua venye tumesota hivi yo mama, chini unaona ile ile road Huko chini ama? huko chini bana, tuwezi kosa busy. Tufanyaje? Unajua tufanye, Tuvuke. inabidi tuvuke kwa sababu bado kuna wera yenye bado inafaa tuorganiziwe, lakini bado bana, unaona Sasa tufanye hivi, tuvuke saizi ama? inabidi tuvuke. To in emichulo, Obure wabro manyo kata kendwa wagoch ne maboys. gochnegi. To ging'e Kiswahili, koso giwacho gini? Nya Kisumu Kiswahili to chacha ga. Cheza chini kiasi kwanza, kuna simu inaita hapa bana. Hello. Halo? Yes, yes. Kuna mtu anaongea na wewe. Halo. Habari ya kushinda? Naongea na nani? Unaongea na Mili. Tuko na kazi fulani tunataka kuwapea. Umesema uko na wera? Ni kazi mzuri tena tutawalipa vizuri. Ina noma, si bora kuwe na maelewano tu, tucheze kiyako na si tucheze kivyetu, unaona? Kuna mzee anaitwa Obure alikuwa na deni yetu na akakata kutulipa. Sasa tunataka mumhande na mumlete kwetu atulipe pesa. Msimuue. Mkwe makini, hakuna kumfanyia kitu kibaya. Sasa hicho tunaweza ni hivi. Unaona piki yao msimu unataka. Fanya hivi, unaweza tusukumia kwa simu, unaona? Ina noma. Niko na maboys wangu, achini wachapie. Alafu tufanye hiyo busy, ukishafanya hiyo busy. Pesa hivyo venye tumesikizana tu. Haina noma. Sawa. Iwinjo ki? Cheki. Maboys ni gani? Sikia, unaona? Itabidi tuanze na ile wera show saa hizi, alafu kuna umesikia hizi minimita saa hizi. Kuna wera Wapi hapo? Kuna msemo mwingine sijui anajiita Chief Obure, unaona? Hata piki yake nimetumia, unaona? Sasa hiyo ndio show tukiendanga, unaona? Sawa, ina Sasa tunaenda kufanya yule msee kenye anataka. Tukamata huyu jamaa, tumwande, sisi tuwapee na tujenge kiletu, si ndio? Ming'e ni Kiswahili medhi chai. Nadhi wacho Kiswahili to nyocha atemo moko ginene yo awendo koni ang'e moko Ang'eyo, koro matin. ing'e gima timore. Giwacho ni nitiere kamoro ma gibezega, kanyo ang'eyo, ajanengi ga kanyo. Oo. Nok ang'e ni Kar mage jok ibi miwacho. ng'eyo maboys go. Nok ang'e ni mage jok miwacho. Wasebedo kwadhier ko e fupwa. Obure chulowa pesa. Ochulo. Obure nigi pesa, nitie mochulo to wan to omago chamo. Mon bende omedo kaka piny medo rumo. Nyiri bende oluwo godo yo okinyi godhiambo. Ing'e ni dhako ma Masicha noriembo. Otamore nyuol to nyinge to pod Obure kaka Obure cha. In ling', wuon onono Kaka en Obure no, wadwa kete obed oburni. Obuche. Erokamano Nyakisumu. Haya. Pamoja. Anyisi niya, an ema dhi kawo kar chief. Ineno magi? Magi gin plode ga moko. Nenego, nenego. Bana dongine manyigo ya nyoro cha. Dongine manyigo ya nyoro. Kawuono nyaka tine, ok awuondi, Nyasache. Chief, Magi timbe. magi maga, to ok magi kende. Bas, donge ineno joka? Eh. Pok otiek loso mano. Adwa ne gigere ma gitieke te maber. Wow. Eh? Chief ne in kanye are chon. Biro chon e piny. Ah, iwinjo nyathi ma nyako.